ke bedwaro to en mana kanono koro oro dakteche gi en gima ber kabisa ne jopiny en gima ber ne sirikal en gima ber ahinya ne dakteche nimar ng'anyo mwatimo osatem mondo otim cha ok dhi bet onge wang'ne. Koro manyiso ni chudo mag lakteche gi nitie lwet sirikal mamalo to counties koro county en maneno ni giketo yien kod gige thieth e county ma koro nyiso ni sani koro sirikal mamalo emo kawo budget mar chulo dakteche 2,000 moorgi to gi jo gi nurses moorgi nurses gi clinical officers moorgi total gin jothieth 6,400 modhi e counties gi te o ichulo gi kawuok national government koro ni counties nyaka pull up their socks mondo jothieth koro en mora ahinya nikech king'iyo yo mane Nakumija otreat go wechegi nokelo turu mane ok ber nimar jothieth noyudo jo doctors mane tiyo ne yudo ka gionge moral mar tich nimar nok gidhi kata survive kapo ne gidhi osiptende koro ng'ino time mano bedo wasted cha mano ok necessary omiyo koro minister manyien ni bueno ka en adier gi chuny mar wacho bar universal healthcare mondo ti. Davji sebede telo mar riwruog lakteche kuom kinde kendo in duol mong'ere ng'amo osewuotho gi lakteche pacho kae ang'o mosebedo kodiyo chenro mar chiwo ndiko makamagi waseneno nyaka ka lakteche dhi e barabara nago kodi mbaka chien kacha ni chon kana nyithindo kata sani ka nyithindo ni e skul to jok mariek ahinya madhi bedo